medore e kaunti ma Migori ka jokanyo makedo kod lwenje mag kit chwech moting'o piny owacho tudo magi kod weche mag nueng'o, yore mag tudruok mag mbui kod mamoko. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori, George Juma, ketowa e ler. Piny owacho ka otere kod migepe ma ok mago mag piny owacho pod medo jiwo okenge mag kedo kod lwenje mag kit chwech e kaunti ma Migori. Okenge gi gin moting'o gedo mar kar jot ne jogo moidore e lwenjego mag kit chwech, ma bende gedo mare kodhi nyime e gwenge mag Makalda e sab kono ma Nyatike. Mosekalo kane ng'ato oyudo chwanyruok machalo kaka goruok e udi to odhi othiedhe, bedo negi matek sana mondo gichak gidog gibed e society no kata e ot makamano. Ka waketogi mondo gibed gi chang makwe kende. Gedo mar kar jotni isiro kod piny owacho ma kaunti ma Migori ka otenore karuogno mar Shofco. Geno ni kochopo Desemba obiro yudo ka wasetieko tijni endi. Gi sani wan e tich mag foundation works ma wageno ni in the next 1 month wadhi bedo kwa tieko. Atamalo 53.1 mag oganda e kaunti ma Migori pod kalo e lwenjego mag kit chwech kaluwore kod lipot mogol kod migawo mochung' wechego mag kit chwech e kaunti ma Migori. To mang'eny gin mag jok mogo wa jowadgi kato luwore kendo gi mag rape cases to ginindo gi nyithindo ma below 18. Direkta migawono mar chwech e kaunti ma Migori, John Ombajo, wach ni dhawo e udi e kind jogo mokendore en achiel kuom lwenjego mag kit chwech ma sani osedhi malo e kaunti ma Migori. Wang'iyo kuonde mamoko kaka Nyatike, Rongo gini GBV former GBV mantiere en mar chwanyruok e udi kuonde ma ji odake. Wasefwenyo kata bende nitie chwo mang'eny ma itimo negi weche mag njore ot gi mondegi to giling' aling'a. Mago bende wadwa ni mondo wane kaka wanyalo tako. Lipot mogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori kod mano mochung' ne wechego mag kit chwech yango ni joma chuo buora bende igoyo e udi. Kata kamano, thothgi oling' thi kendo ok chiw lipot nikech wich kuot. Traditionally dichuo ema bedo kaka jatelo ei ot, to ka jatelo ema nosego to luoro biro make ni ok odwa wacho ni nogoye. Kopo ni violence otimore e ot, to ng'ata bedo gi ratiro mar report kendo nyalo yudo haki ne. Jogo biro to ginyang'isi nogo ni samoro ng'a miyo mogogi gitemo ga pando ga, lakini kibedo kodgi piny to ginyalo nyisi. Lakini cases go to nitiere. Lwenje mag udi osetudi kod weche mathoth ma oting'o nweng'o man piny. Moko kuom okenge ma iketo kod migepe mopogore opogore mar kedo kod lwenjego mag kit chwech e udi gin moting'o biro kod yore mag jiwo nweng'o mag oganda. Gik ma nyalo kelo dhaw mag udi miluongo ni intimate partner violence en yuto manichien. So economic empowerment wasebedo kwatimo. King'iyo statistics maber yudo kaka county government through the governor ne miyo grube ka pesa matin 100,000 ma osebedo ka nimiyogi mondo gibed go empowered. E kinde ma imedo jiwo okenge mag kedo kod lwenjego mag kit chwech, jochiw thieth e sab kaunti ma Nyatike wacho ni bedo ni doho onge machiegni kodgi osekelo pek e kedo kod lwenjego mag kit chwech, kaka lero kod Collins Mwanga, ma en jachiw thieth e osiptalno mar Makalda. These cases, we get them, they get services at the hospital, we refer them to the police station. But now, a big challenge comes in with the judiciary. So you would get to Migori and then you're called, your case is not lined up for today, or it's deferred. So the survivors are not in a position, having gone through that ordeal, maybe the physical violence or the sexual violence, they're not in a position to continue waiting.